Swaleh, Uhuru Kenyatta siro kweth misiro. Eyo mar omenda. Wakili. Jatend piny William Ruto siro kweth machielo mar ODM makelo pogruok e ODM. Magi penjo ma jopiny dwa ni ing'e ka ji dhi e 2027. An ng'e ni gimoro gi neno moromo kawuoye. Wach mar Uhuru pingo konyo kweth mabalo gi piny owacho an mana kia. Wach mar President William Ruto. Anya wach mana wach President William Ruto nikech William Ruto president. Manti ni gaga dieri. E mana nyalo wuoyo. In ga dieri. No wacho ni kionge evidence to no wacho ni ok obi we ODM. Obro make sure ni ODM nitie. Okay. Yes. To ODM no kono wacho ni nyaka bed ni nitie kata sama niko jakom. Tiyudo ka sama wacho ni ODM nitie no, kono yudo ka bag ni moko jako biro to wacho ni en nyako support mana ODM mantie ni. Omiyo an wach mar Uhuru gi Ruto golo pesa na to ka ng'e malongo lakini gima ng'eyo ni ODM machielo motel ne gi Daktari Oburu Dinga to kanyo president nitie. Ana mage jok mag dhi loso go. Mano ting'eyo. E mana mang'eyo nikech giwacho ni gidhi loso. Okay, wakili. Uhuru Kenyatta ing'e ni represent